Mwana kamano nyakora mgajwang kamora mara mitira ka utulu makende marwakie chenro mar dondo nagi chenro makelo ne kacha chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich ka bende wakelo ne kacha jotelo mopogore opogore chutho to oganda mabende wuok kaluo wago mbaka gi yawuot luo wago mbaka gi nyiluo wago mbaka gi kore kacha kod kora mgajwang kawuono to chutho wadago mbaka e weche mag mbui mabende watizo kacha ni mbui kod yuto wadino to ere kaka rowere kata mana oganda mabende nyalo tiyo kod mbui mar nwang'o yuto mar ng'ech koro mgajwang ma biro chutho ka bende oganda mathoth osebedo ka wacho ni tich onge achiel ariyo adek bende timore kuom dwaro ni kech joma matindo ok yud tije odiochieng' ma kawuono wan kende ka achiel kod Hasbon Bigot ma en achiel kuom jolony e weche mag mbui kendo timo ohala e wechego mag mbui e koro mgajwang odhi nyiso ni to bende nitiere kaka tich machalo koda kama nyalo kelo ni yuto ma kamoro amora mitiere kete mana e Chuny Onagi TV adundo jaluo kama ta e chenro en Steve James aka nyakwa nyaronye wan kaka wonen tarik ariyo chende chang'wen dwe mar ang'wen higa gana ariyo kod piero kod auchiel wachako chenro ne yo machalo koda kama kendo amedo kwayi mondo iluwa Facebook pages mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube bende subscribe e channel maro mar Chuny Onagi TV koro mgajwang wachako chenro ne yo machalo koda kama ndie Hasbon Bigot Wachna. Ide ni the Duke of Seme mdoze achiel kende ichiew nade An kare kabisa Steve. Akana ngisudi machiegni gi mic matin mondo oganda winji kanyo manyalo ywaye buti kamano. We aketi buta ka. Yeah. Mokwongo wamor kabisa kuom chopo Chuny Onagi TV ma bende en TV mar mbui. Hero kamano. To imbi itiye mbui Kabisa. Kapok wachako adakawo thuolo makende mondo imos na johera mag Chuny Onagi TV kaachiel kod osiepegi ni to ichiew nade. Ka wachako kawuono chenro ma kawuono Chuny Onagi TV midendo ni adundo jaluo. Arwako osiepena duto mantiere e gwenge te mag kaluo kamoro amora ma gintiere. Anyisogi mondo gidonji mondo watwagi penjo ma ginyalo penjo bende gipenji. Wan kae to gimoro amora ma ginyalo penjo kata ma gidwa ng'eyo wabiro nyisogi. Erokamano. Migot kwa chako da mondo nyis na janeno nitie jogo ma oiri kabisa to gikiane to Migot en wuod kanye. Ma thuolo ni ma kawuono ma nyiswa ni to Migot en ng'ato en wuod kanye. Bende en wuod luo adier. Mano penjo mayot. Jomoko wacho ni chal gokuyu. Ni ma jagot. Ineno. E piny ka. Nitiere gimoro ma inyalo yudori. To ok en dwachi. Ing'eni kier inyalo nyuolori anyuola iwinjo kaka jok moko wacho ni wuoyi no nyuolore ma jaber ka nyako. Ok ni jaluo ing'eni sani jaluo dondore kabisa. Sani wawinjo nyaka ka jaluo wacho ni ati ni kin ng'ama silwar. To mano koro kin jaluo. Mano kin jaluo. Kin jaluo. Rangi ni ok yie ko. Rangi jaluo. Aina adier ni jaluo mane jaluo machon. Ne ng'ama nogerore mogangore. To en gi rangi kata mana rangi ma mar chinda gulu kabisa. Ne chal gwagulu moro ma osechwake bwo mach lakini koro ing'eni piny be dongore. Koro Hasbon Bigot en jaseme. Ana jaseme Kasmori. Awuok e dala ma Kadaudi. Mano dala maduong' mong'ere ma ok apar kantiere kamoro amora an kata kadhi kamoro to wacho mana ni ati ni an nyinga Migot to ng'ama apnyiso no biro ng'isa mana ni iwuok Seme. Migot en juogi ma Seme. Migot en nying maduong'. Mano nying maduong'. Mano nying kwaro. Wawuok e tie got Nyatigo kacha. Okay. An jaluo. Erokamano. E confirm na members. En kamano. Kwa kama koro mgajwang medikete mana kande wan kande kaachiel kod ilongo ni Hasbon Bigot ma bende thuon wach ma wawuoye ka en bende mbui nigi yuto. Kapok wachako telono mokwongo wan ga gi ngero. Joluo nogo ngero ni chako chon lodhi ka juoga. Isewinjo ngero no? Asewinje. Ngero ni korka kora to ochalo na ngero mana en ngero moyawore mana kaka wawinje ni chako chon nolodhi ka juoga. Ma ngero manyiso wa ni ati ni kapo ni
ineno shida moro kamoro koyiech te to mano koro idhi wite lakini kitere ka fundi tidhi geng'o to pod idhi dong' adong'a kode kacha en kama ne kaka winji chak chon chak chon geng Migot wadwa goyo mbaka nikech ichalo mabende tiyo gi mbui kendo ji bende tiyo kodi mar timo achiel ariyo adek nyiswa ni to weche mbui gi ichak ere kaka ne donje e weche mag mbui gi ma kapok atieko kiyie na penji to oganda bende ong'e ni to profession mari kapok idonjo ma to ne en mane. An ing'e ni kana atieko skul primary asomo Central Primary Milimani kacha then kawuok to adonjo Kisumu Day kawuok Kisumu Day to adonjo Kim kacha watimo ohala kaka iluongo ni business mag ohala kendo an kameno ni nitiere jok ma somo ang'e ni wach somo ni sani tek weche somo gi sani yudo ka kata mana Kisumu ka iwinjo ka weche gi tek ma ng'ato wacho mana ni ng'ani ok osomo to ng'ani koro ng'ani be chako ipenje ni nyiswa kata mana ng'at achiel mani somo yudo ka gini koro ionge classmate gi koro ng'ato kaka an ang'e maber an gosiepa ma iluongo ni MC Nyawawa MC Nyawawa en achako kode klas achiel achako kode klas achiel Central kacha wadhi kode kamano nyaka Kisumu Day form 4 klas achiel en wang'ere kode kabisa nikech wadongo kamoro achiel koro kana setieko magi to nadonjo gini ndalono noyudo ka natieko skul to nating'o chuma kabisa koro ka atieko ni to osiepa moro ng'isa ni koro gidendi ni an koro achako adonjo abedo bouncer koro bedo bouncer ka ema koro achako ng'iyo go kaka weche mag ohala mar club gi entertainment achako neno kaka giringo koro asomo gini to uyudo ka donge antiere Facebook koro gigi banyalo ga go picha tatang'o akete page na kacha koro kamae mos taneno mana ka dhano ng'iyo to be dhano biro iyudo kichung' e dhot kacha cha to be osiepeni koro biro giweni achiel ariyo adek moko an tijni nok asomo ni ati ni asomo tij mbui an ma gima an ayudo katim obiro kende ma kata kapo ni ng'isa ni ati ni puonja akia kaka dhi puonji emomiyo jok ma penja ga penjo ni ang'iyo ga penjo ni to kaduok ga nikech amba kia kaka notimore nikech ji nyalo nyisi ni konywa kaka igero page ginyisa mang'eny ndi lakini koro ang' natim na kata amba kia an nayuda kama notimore koro an kamane kaka nodhi obet mayudora ka koro page ni aneno mana ka koro dhano koro ng'eny koro ka dhano osebedo mang'eny ki Facebook kacha kisechopo gi friends 5,000 koro jok modong' gi koro iloko page ni obedo professional koro page ni kosebedo professional koro ng'ata ma oro ni friend request koro en obedo follower mari koro kata ko ki accept friend request necha lakini en odong' ka en follower kama ne kan timore. Nitiere jogo ma bende nigi followers mang'eny. Iyudo ka ng'ato bende nigi mbui lakini ukia kaka dang' uti kode. To inano ka mbui ni en office mari. Nyiswa ni to ere kaka koro ng'ato nyalo loko gi page kata nyalo loko gi Facebook page ne TikTok and all that. Gini to be ochalo juogi be. Ochalo juogi. Ka ok oyie kata ibed mana gi dhano milion adi. Ni jok moko be tinde yudo ka ng'ato ong'eny gi joma luwe to iyudo ka kata koketo gimoro kacha to joma ng'iyo king'iyo gi joma luwe kata ineno ka gima ok donji koro magi be chalo jok moko manyiewo gigi be tindi nyiewo manyiso ni ng'ato nyalo nyiewo joma luwe inyiewo mondo luwi inyalo nyiewo lakini gin joma luwi manyawawa ok gin jok mantie kanyo. Yudo ka ng'idhi kanyo to yudo kata ka ng'ato noketo gimoro
tiyudo ka en kata mana gi likes 1,000 gi comment 1. Ing'eni onge kaka dhano 1,000 nyalo like post ni to in gibedo gi comment 1. Gi comment 1. Ok nyalre. Alafu kidhi koro scroll kamae tiyudo ka jogi gina jok moko mawuok Pakistan, Palestine, ok gin jok maya kuma nitiere. Kanye mane ma koro bedo pogruok. Iluongo koro nitiere gimiluongo ni organic following. Organic en mimanyo gi luchi. Ng'ato winjo mana ni migoto ndiko gima kama. Koro kaka dhano share gini to jok ma yude pages moko ka koro gin gibiro gimanye kuom ng'amno ndiko. Gimanye the original post. Koro kata time yudo ka jok gimedo gibiro gichako medo follow. Kama ne aka oidho. Lakini koro moro ma inyiewo cha ok ibi yudo ka dhano wuoyi. Ma bende nitiere ni sani ne kano waneno ka bende ne waneno ka bende ne wacho ni Facebook bende ne dhi chako chudo nikech nok ochudi Kenya ka, but kana gibiro ma giloso app no ma bende koro ka en gi followers to Facebook nyalo chako chuli. Facebook gino chuli to chudo lakini gianto pok achako oka monetize page na. Aseneno trend moro. Aseneni kaka otimre kuom osiepena, especially jok ma ose monetize. Ki monetize account ni to restrictions bedo mang'eny kabisa. Obeda mang'eny ma mistake mathin kama tiyudo ka account nini en osefwalega. Mathin kama ten account nino en osedhega. Ida kibet piny mos to kidonje Facebook mari ti iyudo ka Facebook ong'isi ni you've been logged out. Uri penjo ni ang'o mosetimore. To gima kendo chando ji. Yes, Facebook to chudo Kenya ka. Sani koro to chudo. Lakini kike chune mondo chuli. Macha en gima biro automatic. Ibro yudo ka ibro chiew kata seche moko itimatima tijeni to kibiro notification kanyo tibro neno ni kondiki ni kanyo ni you've now been recommended. Your page has now been recommended for earning. Koro ichako luwo steps gi. Ka pok okelo ni notification no, werigo. Wechune. Ni idwa dhi ni koro ichako manyo gino kendi. Kike tim. Ochalo mana kaka tinde Blue Badge ni betindo bedo useless. Nikech sani yudo ka inyiewe. Blue Badge be inyalo nyiewo. Blue Badge inyiewo. En koro ichule 600 dwe ka dwe. But in kiyude organic to onge gimichulo. Kiyude ma ichieo ti yuda tikno. Onge gimichulo. To weche mag kwadhe ina TikTok be. Antie TikTok. TikTok gi Facebook ineno ni chal nade pogruok kata maberie moloyo wadi. Facebook ber nikech aneno ka Facebook oting'o joma mature. Joma ong'eyo gima dwaro. TikTok ting'eni kata mana nyathi mathis kamae sani nyalo timo gimoro mathin to kaka omuoch. Nyathi mathin kata mana oko kanyo yudo ka gimoro timre ti record mana kama. Te kaka mano dhi. TikTok en gimoro en nini mantie mbui kae ma en nyalo chiewo to kulingana gi gima niketo ibiro yudo kata ka igen followers 10,000 gotieno achiel. Koro anto gi korka kora to oka ananeno ga mana ni en for fun. En ong'eny gi walo. Nitie jogo ma bende wacho ni gichiemo gi TikTok. Gidhi adhiya kacha live to koro gifts. Macha en kwecho ma modern. Macha en kwecho ma modern. Ok ing'enyo Kenya bukuri abuka ni in pile. Ichiewo ni ati ni idhi live tichako ng'iso ji ni urni gift. Gift gi inyiewo giga. Koro emomiyo TikTok kacha koro ing'eni jok ma run TikTok gin sura ma ong'ere. Kendo gibiro ga ng'isi ni ati ni kae kapok wapuodhi to onge gima ibiro timi.
kata mana ka gimoro timre TikTok kanyo tibro neno ka gini magi solo ka, kata ka liel moro yudore ibro neno ka jo solo gin mana sura achiel ging'e ga gichieme gino ging'eyo gichieme gino inen koro TikTok kacha cha en kama ng'ato biro to wuondore, nikech ok nyal bedo ni ati ni ng'ato achiel gin uchwanyre gi ng'ani to uchwanyre gi ng'ani to uchwanyre gi ng'ani to giyanyore kendo giyanyore ayenje madongo to onge ng'ama osedwaro kata ni ati ni otimne nyawadgi gimoro. Mano en trend ma gisefom ma giwuondo, an aluongo ga ni rombe. Mano en trend ma gisefom ma giwuondo go rombe maluwogi. Paro ni mano en gima adier. Koro sama gitimore ni giyanyre kachacha to un uoro mana gift. Uoro mana gift. Wana achaka penje, nitiere jogo magina gine Facebook, ng'ata nyalo yawo Facebook. But sani bende kaka watime, waneno ka bende koro nitiere koro jok mokawo that seriousness ni Facebook ni koro en mar tich. Kaka koro waneno ka en gi professionals. Iluongo ichwado handshake kacha mopogore gi business mopogore. Nyiso ni to mae tema nade kech koro iwuok ng'ama ni Facebook tibiro koro ichalo ng'ama nigi kampuni. Kendo even tenders manoma. Pogruok mantiere kende chalo nade, kata gima nyalo nyiso ng'ato mondo mi otim, iwuok koro gima bende koro nyalo complain mo koro ichak riwri gi kaka ichak yudo ikete yor ma ochalo koro yor yuto, giri ma bende koro ohala ma bende koro dogo pesa. Koro mondo iloke obed yor yuto to nitiere gima iluongo ni influence. To koro nitiere ng'ama iluongo ni influencer. Nitiere influence to gi influencer. Koro influencer tije en influence. Koro tije ng'ani maduong' en kao mwandu moro mantiere e duka mondo use ma japiny yie kode. To tij influencer kendo en mar mondo ogol dhano kuom tiyo gi mwandu ni mondo gichak tiyo gi mwandu ni. Koro igolo ng'ani from product A to product B. Mi convince mondo chak tiyo gi product B. Koro mano koro kanye ma koro yuto ni koro dhi bede. Koro ohala mtiere mang'eny. Ji mang'eny timo ohala. Koro wuon ohala donge luongi. To wuon ohala nyisi ni koro an antiere gi product ni. To product ni adwa mondo jopiny okawe. Kendo adwa mondo jopiny ohere. Koro en tiji kaka koro influencer mondo ikaw gini mwandu ni kata kapo ni norach lakini in make sure ni japiny oyie kode. Mano koro tiji. Kanye ma koro udhi bet piny ku usign ayie kata luongo ni contract. An adhi timo kama to by time makama kata bang' ndalo makama nyaka ine lokruok ohala ni. Koro kanye ma koro yuto ni bire, iyudo ka kata wawach mana ni ati ni koro kata mana koro e clubs wa ma Kisumu kata kamoro amora. Iyudo ka koro inyisi kata koro idwa ni igol jogi e club ni mondo ikelgi e club ni. Tidwa ni nyisgi ni koro mae maber moingo moro mung'iyo go cha. Koro ing'eni mano tiji. Koro kanye ma koro igoye bechi. Kanye ma koro igoye bechi. Ka ikia value mari kata in ng'ama obira ni biro temo tibro ga bei moko mapiny. Lakini king'eyo
kata mana wuon tich ong'eyo, wege tijegi ging'eyo ni ng'ani to kaluongo already oseng'eyo ang'eya ni chudo ne to dhi bedo malo. Koro wambe kanye ma koro wambe wayute. Ma en tich ma ng'ato nyalo dak godo matim godo gimoro amora ka tije te. Tani nena katiyo kanye. Ng'ama ondika. Nyis japi initimo mane gimitimo. Atiyo kanye. Atiyo kanye. An mane tich mondika. Mane gimichamo town. Mane gima chamo town ka. Yuto ne neno ka chalo nade? Uteri nade? Yuto ne ber. Gini ber donje uru. Koro Migot, wan gi influencers, to wan gi bloggers. Bende nitiere pogruok? Pogruok nitie. Blogger en aina jandiko. En ondiko to bole kanyo ne mondo japiny osome. Influencer en ondiko ka oloko pachi. En ondiko ka ndiko ne cha en mar loko pachi. Blogger en ondiko mondo put across information. To influencer nyalo bedo blogger. Influencer nyalo bedo blogger. To blogger ok nyalo bedo influencer. Blogger ok nyalo bedo influencer. Kaka blogger ndiko cha. Blogger nyalo dwaro influencer. Mondo koro kaw gima nondiko ni. Mondo koro make sure okay. Blogger nyalo manyo influencer. En kamano. Influencer ok nyalo manyo blogger. In fact, influencer nyalo dhi makaw information ma blogger ndiko cha. Mochako loke ataro kabisa. Influencer en ng'ama already oseketo pach jopiny makoro jopiny winje. Kendo iyudo ka giwacho gima ng'ane owachono. Mano kore. Lakini blogger to gibro wacho ni ma en ga jamiriambo mapile. En ng'at ng'ane. En ng'at ng'ane. Tena ni blogger nyaka ibed ng'at ng'ato. Nyaka indiko nenga. Indiko nenga. Ang'o mobiro to kuimo indiko nenga. Kata lai dong indiko, lai indiko ne sirikal. Lai en blogger. To in influencer to nge in okichung inigo ohala. Inigo ohala. Ng'ama ng'obiro gi pesa maber ang' midhi. Mane influencer. Influencer bro dhi gi ng'ama pesa ne ng'eny. Awinji to midhiero be samoro bende wayudo ga samoro e tije gido kata ka idhi sign contract gi ng'ato. To ng'ato nyisi ni tiyo kaka nowinjore chako dhi maber koro pesa ni samoro toro ga leo. Ma bende koro koko donje mara tiyo ni to kichula gik machalo kota ga mago. Ing'eni sama usedhi sign contract cha. Koro imbe nitiere gik moko monego bed ni time. Achiel ariyo adek moko ma imbi loko. Mondo ambe sama koro aloko pach japiny cha. To japiny be neno ni gini. Kare en kaka inyisage. Ok inya dhi ni koro in koro ibet e comfort zone mari. Nikech koro anatimo. Mano ok nya dhi maber. Emomiyo koro contract cha nyaka review maber kabisa. Mondo ing'e ni ma kotimore to ma nya bedo nade. To ma kotimore to ma bedo nade. Contract nyaka ikaw midhi, contract ok idhi ti sign kawuono ni wadhi wa sign contract. Contract kaw midhi nind go ming'i misom. Inyalo koso somo part chiel kama. To mane magoli oko. Ng'iyane ka wacho nang'o. Ng'ia ka maber. Kata king'iyo nyocha bet piny ka neno weche mane luoro tuju ka. Koro nang'iyo analysis mare. Taneno ka contract cha. In fact contract cha emo hinyo tuju. An nang'e ni tuju en ng'ama osomo ma gichano nok nya chande. Nikech nitiere kama nondikne ni pesa cha kata ko pesa ing'eni tuju nokomulo pesa kata gi lwete kama ok noneno. To contract cha bentie kama wacho ni onge dhi gedo ei bungu kacha. Ni kari moro mane sichako gede cha emiendelea gi gedo. Sama tuju no dhi mochako gede iye kacha. Macha breach of contract.
oseketho contract cha. Pesa osedhi, mwandu wadhi, idong' kanyo kinono. Koro contract en gima nyaka ng'i maber musom. Lakini johala bong'eyo. Johala ong'eyo ang'eya ni ma to ka dwaro to abro manyo ng'ani. Ging'eyo. Pod ok ginyal gamble. Emomiyo ineno ka jok moko pod penjore ni to ang'o momiyo waneno mana sura ma kawaida ema timo gigi. Ok ni en sura ma kawaida. Ja ohala ema ong'e gima odwaro. Ng'e gima oyudo kuom. Ong'e gima oyudo kuom jogi. Koro mane kaka obedo ga. Ada penji penj achiel kata wadhi break ka waduogo to idhi nyiswa ni to ere kaka weche mag mbui gi bende influence siasa. Kata ma pa jo siasa bende wacho adieri kose iye kanyo bende sangwenya ng'eny. Ni sangwenya. Koro mbui kaka mana influencer gi bloggers samoro do ka bende koro ayenje bende donje. Maka wadume yath kabisa. Nyisoni to ere kaka magi bende no ka bende mano en tiyo maber gi mbui kata ne jogo mandiko gi kata ma jogo bende koro gimuka ayans chutho gi kaka ne wacho ni TikTok samoro bende koro jiyenye kata kaka oganda luo. Ineno kaka achiel kuom jogo ma bende koro dang' wach ne motegno yore mag mbui gi nyalo wacho nang'o? Kar ndiko ma koro ineno ji anyore gani. Ando kawuondi. Ng'eni wan dhano. To dhano nigi emotions. To dhano nigi feelings. Nitie moro minena ni ng'ani to ndiko fuwo. To in ema otageti. Kata indiko pachi. To ng'ani bira from nowhere. Ma ionge wach kode. Bikiae. To ng'acho osekwanyi akwanya mosekwanyi malich. Donge ing'e ni koro an to kata an gi kawuondi stay. An joga dunyra go properly. Ok ibuon. An ok adog ga chien. An nuko puonja dok chien. Ma ok ne ka ketho ni market. Onge gima kethore. Ntiere ing'e ni e tijni. Iwacho kila ohala nyaka bed gi gima iluongo ni first line of defense. Emomiyo ineno ga kasa tinde jo ohala gi gidwa ni gitiyo gi influencers gi. Influencers mago first line of defense mar ohandino. Defense gibiro defendi nang'o? En mana lawo jok madwa kelo mila gi. Iwinjo. Onge kaka ng'ato biro biro kachako wacho gima kata en okia. In ibira ni in the wall kuchocho onge gima ng'e nade to an momanya. An ema ng'ani omanya. Kiny ni be ka ng'ato biro an ema pod omanya. To kara ni inonge gima ing'e siasa. To kara in ming'e siasa ni. To jogi dak many. An sime machiewa. In ok imanyi. An ok amanyi. In imanyi. An sime machiewa. Bi kama. Jatelo dwani watim kama. To kara in ming'e siasa ni. Dak manyi. Ing'e ni sani koro ochopo kama koro siasa nyaka go mane mbui. Mbui o take over. Okaw gimoro amora. Kendo jatelo ma weche ne ok wache mbui mano in fact oserem. Jatelo molal. Ng'ama winjo wachni. Kendo mane momiyo ineno ka sirikal ma Kenya under President Ruto o invest sana e mbui ka. Kata kaponi ok iti. Lakini propaganda ma bloggers gi kata influencer gi miya jopiny. Mage ma jopiny kao. Koro rwedhi ti, rwedhi kitiyo. Gin gisendiko ni nyota konyo jopiny. Uneno ugo picha ka ji oyudo nyota. Donge mane madhi? Dong president upogo nyota. Ng'ama dwa ng'eyo ni nyota ni ma pes World Bank ma jopiny ma bro chulo. Ng'ama dwa ng'eyo mano? Gineno nyota. En kamane kako tiyo. Koro ikaw gini ma so e wi mar kete mofundre wi kanyo ma onge giminyalo wacho.
Maimbi ng'ama ndike ni ng'ang'a ni ndiko miriambo. Ang'e na ndiko miriambo. Kendo miriambo no usore kabisa. Bende nitiere miriambo moko ma isendiko ma wach me regret ni makata na wacha adier. Onge. Miriambo indiko kusego kwano mwacho ni miriambo ni ma jopiny dhi ka. Ing'e ni miriambo no kata sani iwuoga ka wawuog kodi. Kaka inirwako suit ni tanarwako short kama. Andi ng'e ni short ni ma trademark. Mae mung'e ni migot dong mano ja short cha. Mano trademark. Koro kwa wuok kwa chopo oko kacha. To ayudo nyathi manyako. To gi sudi ni ing'ise ni into igo mana mjengo e iye ka. To an ang'iso nyathi manyako ni an pilot. Bing'eyo ni abro dhi gi nyako ni. Yani kata kong'iyo, yani eno neno ni ati nyalo bedo pilot. Yani miriambo usore. Kata mana ineno kaka ywaruok nitiere Homa Bay County kabisa. Donge ineno kaka Moses Kajwang' gombo mondo governor mare odhi ochope mbele komiti cha. Lakini king'iyo mbui e Nyanza kai governor mane ma itang'onwa ni tiyo moingo governors te. Homa Bay. To donge neno ka governor be pod onyono ni ambe ok odhi kacha. Ok odhi nang'o. Dongo tiyo maber. Tiyo maber. Dongo rengo pingo serikal. Giwacho ni rengo okti. Orengo dong no dhi office committee cha. Orengo no dhi office committee cha. Koro gima bloggers uso e wi Homa Bay mane mwaneno. But gima timore e Homa Bay wakia. Waneno ni ogerne gi fish landing site. Waneno ko ogerne gi kamoro ma giluongo ni Cape Town. Kamoro matinde ng'eni sani at least Homa Bay yudo kamoro ma ginyalo budhe. God wadhi break matin ko aduogo to wadhi chako gi kaka mbui bende koro influence siasa. Penjo moro bang'e ni ng'ato nyalo penjo be ni nyalo ng'ato kaka un influencers bende inyalo yanyo ng'ato karo kuyany winjo ruma na ng'ato wayanyre kata onge beef moro ma on godo. Ula lakini kara ground mano nitie. Iluonge ni clout. To e siasa ka be okochuno nyaka upak ng'at ka un osiepe be okochuno nyaka upak ng'at achiel. Okunya keto tongu te e osera achiel. Kisumu ka wan gi union mar influencers. Wa kaka an okan kenda. Kaka sani koro ka wuo kata wuoyo kaka migot lakini antiere union miluongo ni Western KE Influencers Consortium. Oh wow. On gi structure no chairman ga nitiere te. Nitiere. Kata mana sama wadhi e buche gi to en gima riwruok nitie. Ma en gima chalo kambi. En kambi. Kendo en kambi machudo. Jolo nyaka staff. Ko kamano koro Mgajwang' ka thul makende magoniro kamano maduong' ahinya kuom kete mar chunya gi TV Medikete. Wadhi wechogo mago wala kang' waduogo to no mar ariyo to dhi nyiso ni to konsortium margi mag influencer no koro Mgajwang' to koro sani pako jasiasa mane chutho to Kisumu County. Wadhi ng'iyo kacha ni to gin gineno Kisumu nade. Miriambo magitero kacha cha to dhi nyiso ni tadiri mane ground chalo nade. Medikete mar chunya gi TV waduogo bang' sama chuok. Ma en duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style and strength?
Welcome to Kolweny Furnitures Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furnitures Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furnitures Kisumu. Built to last, price to please. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' kamoro mar mitiraka othulu makende mar waketelo no mar ariyo mar Chuny Onagi TV kendo wan kande kaachiel kod chenro mwadendo kacha ni duond onagi mwakelo ni kacha chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich. Wakelo kacha jotelo mopogore opogore kaachiel kod rowere. Kawuono wakelo kandie iluongo ni migosi Kevin Migot, mano Hesbon Migot mabende idendo kacha ni the Duke of Seme. Nyakoro mgajwang' jomoko bende pake ni opinion leader, jomoko bende pake kacha gi jing mopogore opogore. Wacho ni jaber kanyako jashot achiel kende wan kode kandi koro mgajwang' wacho ni wuon dola. Migot ing'eni jomoko ng'eni kiwuok e studio kande to wadhi wuok maber. Sani ng'eni asechako yudo inbox.
Koro wachi ni kwaduge telo no mar ariyo to odhi nyisowa ni to ere kaka tije influencing kata blogging bende koro influence siasa, nikech odhi nyisowa ni to prediction margi chalo nade. Koro Mgejwang' wachi ni kwaduge telo no mar ariyo to wadhi chako kaachiel kod somo ote mag janeno ni to giwacho nang'o. An ka gi iluongo ni Matthews Otieno Ochieng' wacho ni mosna Migot, kone ni bang' Migot en Matthews Kisumu ka. Mano jakajulu. Ng'e kabisa. Ing'e. Wan gi Eric Dimore wacho ni mosna wuod Migot ja Anasa 001. Wuon Petit. Waromo kuonde moko ma wabiro wacho bang'e. Osebiro wacho jok aherogi. An gi Dadi Datiola wacho ni mosna Migot Otieno Kolik ler. Wan gi Fabian Okumu wacho ni Steve penjna Migot ni bende jatende support youths koso en pesa ne en mana mar moro influencers to oweyo vijende. Obura obed jatelo maparo maleo. Ndoko mano wan gi Misiani wuon yawuoyi wacho ni Migot ayie kaka isebedo kipako majembe, lakini kone Obura ne warem pok wayudo otiko basto nitiere. Swaga be osegolo lunch, Obura winji Sami 001 bende ogole gimoro mago jogi kabisa to mae sport ng'ata. Konywa ba gonegi sim giluori kabisa. Wawinjo wacho. Bazu. Wawinjo wacho. Wan wacho ni Migot wuoyo maber kabisa, duondo nagi chuny joluo. You are doing great, asante sana. Wan gi wuod John Senior wacho ni mosna wuod Seme, the only bearded man from Seme. He's a gentleman. Amor kabisa. Iwinjo ka oganda paki. Awinjo. Wan gi Zawadi Gololi na wacho ni mano juogi, it's true. Wan gi OCS Wachego, yes true. Anasepenjo Esbon Migot how to gain followers. He told me ni en noyudore mana kamano. Onge kaka nyalo dwara kamano. Onge kaka nyalo timo. Migot ng'ato penji to wacho ni amba yudore ma emba yudra ayuda ka. Amba yudra. Wan gi Engineer Onono wacho ni keep it up, good work. Wacho ni keep it up, good work. Niko ndani hadi tamati. Wan gi OCS wacho ni mbui ni kod yuto. Then OCS Wachego watching Hesbon Migot. Good morning from Achego Republic. Opinion leader Hesbon Migot. I'm watching you live. Wange Collins Kodish watching mosna Migot ja Kisumu opinion poll. Travius Rogers mosna Hesbon Migot koneni governor en achiel kende on Ken Obura. En kamano. Miwani to Kisumu kuotho nade. Influencers wacho nang'o e consortium maru. E consortium maru. Ungi para achiel. Waonge para achiel. Steve, koro gima pogo ji manyalo pogo ji nyaka ei ot en siasa. Siasa pogi nyaka go wadu. E consortium wakai wana kendo wan gimoro achiel. Wawuoyo kachacha wawuoyo kendo wawuoyo gi para achiel. To mana e gik wa mwatimo moriwo wa kamoro achiel. Lakini koro kochope siasa to kila ng'ato mako yore. Ng'ato pako rwadhe. Kila ng'ato pako rwadhe. Lakini gima nomora ni kuom osiepe na mana auso negi agenda mar Ken Obura. E consortium wa kanyo ng'enge nokawo ma kendo kapo kagine ne kapo kidhe nyiswa ni kapo ni mane pok ibiro kobura ni kanyo. Mane kapok nabiro kobura na support ing'eni Obura support governor. Obura chako support ni ati ni obiro ni odwaro governor. A support. Initially nantiere camp mar Oron. To an na support Oron kaka MP. Iyuda. Ayudi lakini adoni lere maber. Na support Oron kaka governor. Na support Oron nikech Oron en MP. Lek mare mar bedo governor anakia. Ikia nade nokunyisi. Kata kaponi nowache. An na supporte kaka MP. Emomiyo ka Ken Obura nobiro ni dwaro governor ta akaw support na mar governor miyo Ken Obura. Oron otine jo Kisumu Central e kom mano yiere. Oron no yier mondo bed
MP ma Kisumu Central. Okuongo ti ma o convince jopiny ni dongu ne na tiyo. To ing'eni Ron kaka noyiera ni. To Ron ochako dwaro governor. Ang'o ni support e kombe mar MP? Kom mar MP. Kom mar MP na support Ron nikech Raila nowacho ni wago 6 piece. Ok ni here nikech ni here. Ni support nikech ODM. ODM nowacho ni wago 6 piece. Koro wan wa support ODM. Ini support 6 piece. Ino support Ron. An nago 6 piece. Nigo 6 piece. To jatelo ing'eni koro ntiere ga kaka koro jotelo gi be ng'iyo ga ji. Koro ini kao part ni tiwacho ni we achak i highlight nikech an kana highlight gik moro ntimo na highlight gik motimo kaka MP. Mano timo maber. Be notiyo maber mane highlight go. Mana highlight en kaka nitiere building moro Lions kacha. Adige ni gima ber tawacho ga. Ka rach to rach, ka ber to ber. Anakia pando wach. Building cha aneno ko Ron ogole from ground nyaka malo. En grof. Moyawe. Manthindo some. Aseneno koloso omedo classrooms moko ei primary schools mantiere Kisumu ka. Mano ber. Nikech dongo yiere mondo ti. Wacho ni jatelo neno gitime. Otime gi pes CDF. Is entitled to CDF. Koro ng'eni jotelo nosebedo jopiny osekawo jotelo ka joma richo ma jopiny believe ni jotelo gin joma kwelo. Iyudo ka koro kuyudo ng'at moro ma at least uneno ni otime 1 2 3 moko to wacho ni okay, kara gini nyalo ga tim kama, kara jok moko ka tero pesa kanye. Example machiegni ma Kisumu Central. Example machiegni en Kisumu East kae. Pes CDF dhi kae. Kata king'iso ing'eni sani Shakil kao ike mara 19 e National Assembly. Lakini king'iso kata jok masani ing'eni Shakil koka sani oparo ni oduoge ground ni koro okao jomoko kanyo ni omiyo 1000 mondo ndikne. Shakil koko paro ni sani koro inyalo ndikne. Koro king'iso jogegi kuom higni 19 ma next year obedo higni 20. Siemna projects 3 ma meja ma Shakil osetimo. Bing'eni ng'ano dhi weyi kanyo ka idiedo kanyo gi penjo nina. Koro king'iye ting'io ibiro Kisumu Central koni ting'io gik moro ntimo. Tineno kara Ron tiyo. Dongi pani tije ma bende wacho ni Dr. Ron timo gi mamiyo samoro oganda maneno kaka imbi neneno oparo ni onyalo bedo governor maber kabisa. Momiyo gidwa ni gimiyo ombulu. Ing'eni Koso governor idwaro ng'ama chal nade. Ok inyal bedo. Dong manga miseneno tije migodo. Nyaki bed ng'ama ok iket milumbi mbele ahinya. Iwinjo ka ng'ato wacho ni pi wang'a chwer ne jopiny. To ng'ato wacho ni lap dhoga ndong'. Ing'eni jogi gin ji ariyo. Magi ji ariyo mopogore. Ng'ama pi wang'e chwer en ng'ama da konyo jopiny. Orono lap dhoge ndong' ne kom mar gavana. Olap dhoge ng'ama olap dhoge ndong' en ng'ama nigi miluma. Odwa dhi ya. Otiyo gi CDF. Mabi ka wachako timo gik monego bedni gitimo maber be pod wadhi yudo koro discrepancies. Nyisa gimomiyo Ken Obura ineno kaka governor maber kabisa molo candidates. Gimomiyo kore wacho ni ipake. An ahero governor ma is practical. An adwaro governor ma is practical. Ok adwar ng'ama wacho to chiko mara sijui ang' ibi kama mara sijui ang' ibi e oda sijui ang' ibi ofisa.
Ken Obura en practical. Ingeni nyaka Obura bi, in fact, Obura sani nigi dweche, kang'eny to dweche 5. To sani ingeni ok inyal wuoyo e wach mar laro gavana ma Kisumu kok iluongo nying Ken Obura. Nikech en ema sani winje. Ok inyal. Initially ingeni Oron ne yoro jogi nikech jogi onge ng'ama ne winjogi. Koro Oron ni mane wasik ka wandiko to wasik gineno mano Oron. Maimbi ndiko ne matin. Andiko ni makata mana wach bas ma memshani. Parents no lawa seriously. Parents no lawa ma to karan na chalo ingeni iwacho ga ni koro Oron cha. Koro ineno ng'ato kaka Oron. Oron en ng'at ma en jatelo ma en oneno ni onego bed ni tima. Chieng' ma wiyo miye to nyalo oro ni pesa moro matin. Iwinjo. Kaka wach mar bas mar Memshano. In fact wach mar bas no emomiyo katware mogik. Ingeni wach mar bas cha nakawo mako makora dhi mana gi parents koni gi koni. Aywara kodgi. To maka parents ma nyithindgi somo kacha. To giwacho ni ma pesa magine magisebedo ka gigologa. Office Oron kod wacho ni gine magitimang gigolo bas. Ama ndiko mana ni office otimang ogolo bas. Koro ingeni aparo kata mana ni atini jatelo ni nyalo kata mana gocho na to ng'isa ni to lwenye to tek but tim kama kata mana go simu kata mana miye gimo matino onge bas. Koro no kama ukelo no mane Ken Obura nobiro kendo nitiere yamo moro kanyo mano dwa lokre matin mag influencers mano ya Oron kadhi ka Ken Obura. Apani na achiel kuomgi. Nyiso ni to ang'o manokelo ma camp makocha nodwa dong' ka gima nono. Ok kata ni nodwa dong'. Kacha sani onge ng'ato. Nyiswa gima notimore kandi. Jomoko wach japiny, okan japiny kech wan mofwambo. Ni jatelo nobiro to chulo mabalang, omenda mabalang. Ineno miwa diri makende manotimore ka. Ineno gima timore. An nang'isou kaka nang'isou. Ni ati ni an napako Oron kaka MP. Obura kobiro to Obura ong'isa ni nodwaro gavana. To kuparo chien kacha e liel moro Nyakach ka Raila nobiro ka Raila pok nodhi yweyo ka Nyasaye. To Raila nowacho wach moro ni to in mako kano yieri mjumbe makata pok itiyo ne jopiny tisechako ni bedo gavana. Ok ikuong itie tiji mano yieri ne ma ji ne ni tiyo eko ibini koro idwaro. To kibede kata mane bunge kacha cha be iwinjie mondo koro ji one ka be inyalo articulate issues. Dong ineno gima iwacho no ng'ato ben nyalo wacho Ken Obura be nodhi mana tama achiel. Kisumu Central to ji te dhi ga tama achiel. Kech ji nyalo wacho ni embe dako bi mondo okaw tama achiel mondo embe tikare koro kodhi e gavana. Ing'e gimomiyo Ken Obura nigi capacity mar bedo gavana. Ken Obura kaka nobedo MP sani ng'eni breweries ni kacha waneno ti. Dong Ken Obura ema nokelo Uhuru Kenyatta kama gini oduogo. Koso kia mano. Ken Obura ema nobiro gi Uhuru Kenyatta ka mo revive go breweries mano sesime. Apart from mano nobedo MP. Ken Obura osebedo CS mar East Africa. Kanye mane uneno ka omany go pesa moger go office moro muneno piny kapod ka idhi yo ka Coca-Cola piny kocha office moro nitie maduong' kanyo kabisa. Mano oger ka Ken Obura en CS ma East Africa. Winjo. Ken Obura
sani tiyo e office deputy president ma en Kindiki. Ng'ani en ng'ama Ken Obura pok owuok oko mar sirikal. En ong'e kaka sirikal ringo. En ong'e. To be sani kaka kama Kenya ochimo ni kidwaro maendeleo wang'e maber. Jaluo dong sani king'iso weche moko to jaluo piny dwa mana nogoyi. Koro kaka jaluo sani insist ni gin gidhi gi sirikal cha. Sani ng'ama chiegni mantiere machiegni gi sirikal mamalo kanyo no en mana Ken Obura. Gisna jal ma bende samoro bende wuora ni un kaka tim Ken Obura. Achiel ariyo adek ma Ken Obura osetimo ma unyalo wacho ni koro ober mar kawo komno mar gavana. Gimomiyo nachako ni kang'isi ni Ken Obura en ng'ama practical. E dakika mathin mane Ken Obura obiro ni. Obura nodonjo sama koro nyithindo ne join gimiluongo ni grade 10 ni. Kane wadhi Kisumu East kocha Obino, kamiluongo ni Obino. En Kisumu ka. En kama ndara rache kabisa. To nwamuomo mwadhi. Nwayudo ka mon okwamo gi nyithinde dhoudi. Koro mon gi kanokwamo gi nyithindo ka. Nyithindo gi oseluonge skunde ma gidhiye. To kila parent nigi fee structure. Obura ok nong'isogi ni gibi kata gidhi girom kamoro kata gidhi ni gibiro romo office. Obura ne kawo fee structure to ng'iyo ni mama nyathini ni oluonge day school donge. Kata nyathini oluong mane grade 10 odhi Lions kacha. Fee structure ni king'iye paia en kata mana gimoro 24,000. Kaw 24,000 ni ter nyathino skul. Nomi kila ng'ato mane nitie kanyo pesa in cash to kawuoyo an gi evidence. Mara kwa dwaro ni watug kat wabiro tugo ne joneno. Ka pod ne wan mana kanyo no. Bang' kosechulo ne gi nyithindo gi fee. To jogi nowacho ni gima problem maduong' koro maduong' machandogi en pi. Steve, e century masani kendo waluongo ni ati ni ng'ato ni Kisumu, dhano pod chandore ni pi. Pi modhoni. Koro Ken Obura nopenjogi. Nwayudo ka ntiere pi moro mane gichako kunyo. To Ken Obura openjogi ni piuni muchako kunyo. Uparo ni mondo wachunga pigni mwagole piny ka. Mwagere malo, modhi malo. Mwachung'ne tangi e wiye. Muchako duog piny kama koro dhano nyalo modhe, nyalo kawu pesadi. Kuluongo ng'ama nyalo loso gini. Mugo kwano ni te. Upano nyabedo pesadi. Negi wacho kanyo gi kanyo. Ni gin gineno ni 300,000 nyalo loso gino. 300,000 no nomigi kanyo. Nokorit ni bi office. Iwinjo ng'ama bing makata ma wan wasedhi mwasego e picha ma ituome sani. Iyuda. Otiyo. Kanyo noyudo vijende. Vijende gi ne timo pith mar gwen. Vijende ka nowacho ni mondo gimed kaka gwen gi nyalo medore. Ne gidwaro 200,000. Nomigi kanyo gi kanyo. Erokamano dani make mana gi kanyo. Tilo mar ariyo koro ada somo ni ote mag janeno kaeto bende kantie minyalo duoki duoka achiel. Kaeto tilo mar ariyo bende idhi nyiso ni to ikruok mane ma bende un godo gi sane maneno ni Ken Obura
okawo komno mar gavana ma biro mabende koro bang' koro duond burano mar ODM bende koro wacho ni jobed kanyakla kendo Linda Ground man mana ja ODM ema dhi kawo komno. To unu biro kacha gi chama mar Chung Kenda. Chung Kendwa. Wan giluongo ni Robert Odongo wacho ni Migoti is one of the few people in Team Ken Obura who genuinely support Obura as a performer. Vincent Ouma Kindoron kod Obura Migoti koro bagni manade dako lero wach maber kaka nopimo wach blogger kod influencer instead of duoko penjo ondiko statement nyisi opogo Kato wan gi longo ni Tyson Onyango ja Kisumu wacho ni mosna Migoti mosiepa tinyisna go ni next time kiko go kura in favor of party kaka nogoyo 6 piece instead of ogo kura ne jatelo owuon ma oko dewo rango party ma jatelo nitiere. En kamano. Mane momiyo wabiro ka wachung' kendwa kendo wan very sure ni wadhi win. Tinde nudwa balo gi Oburu Odinga. Kuom korka gavana koni to buru biro ng'wonona. Oko buru sane ma jatelo ma bende koro nongo beno winjo gima owacho kose? Gi korka gavana ka tang' no ng'wonna. Ang' no ng'wonna. Be ni nyise nikech nani kode? Nang'ise. Ni ng'ise ni Nang'ise ni korka gavana to weya mos. To duoko nang'o? Onyiera, ng'eno nyieroga. Bethel Onyango Omera Wood Seme kaka iromno idwa wacho ni nigo 6 piece nikech Raila nowacho. Ineno. Kik wabed joma wuondore. 6 piece no Raila ema nouso. To ng'eni wan nokwaping jakom. Gimomiyo mano timore ineno kata mana Ken Obura 2022 gimoro ka adwa lero ni jowinjo wa kawuono 2022 pod nan mana go bura e gavana iwinjo kane wan go bura e gavana to Obura nobiro gi ODM to ODM ka bene wan ga Anyang' Kanyongo ma jaseme wadwa jochung' nochung' bang'e to dhano nochako lwar ka koro kila ng'ato join camps ka gineno kano te kichako gi Fred Outa gini Onyango Lo gini Ouya Kalausi gini jokano te nobiro mochung' e tok Ken Obura ma taon ni kan wawuothe ga to piny ni lich to ka dong ndalo ariyo to ji dhi nomination to jakom wacho ni koro Kisumu kanyo onge nomination midhi tim wan wadhi mi Anyang' Kanyongo certificate ndaladi ariyo nyiso ni jok mane laro certificate mar ODM owetgi oko te. Mane gima notimore ga. Awinjo kaka jok moko wacho ni atini Ken Obura ok chop ga e debe. Ken Obura en mana nyathi mane winjo Raila. Emomiyo ka Raila nosemiyo Anyang' Nyong'o certificate cha to Obura wuok gi chien. Nikech nokodwa yware gi ng'a Raila. But nodhi mana chopo. Ka depo ni oketnwa free and fair nomination ni wadhi nomination Anyang' sani dok en governor Obura sani ne dhi katieko first term mare macha nosedhi ka doweya gi Anyang' Kanyongo ching kama ni koro Obura gi Anyang' kama winja ni Ken Obura wud nyambeka to ng'ama bende koro miyo threat gi sani mopogore gi kineno jogo mabende koro chung' madwaro kome mag governor gi sani ng'ama uwinjo mabende koro law namba malaw toku ahinya. Ineno gima dwa ng'isi Steve ineno kata development mwawachogi gigi ok mi ji kura gina ni ati ni jatelo nyaka ti kata nitiere gik ma nyaka itim ma at least inyalo wuotho kiwacho but
kom mar siasa ok yud gi development. Iyude gang'o? Kom mar siasa iyudo gi gik moko adek. Ma nyaka iket ringi mar moke wi dhano. Number 1, politics bedo wono narrative. Nyaka ibed gi narrative moro midwa uso. Ma mano anytime ma kidhi kamoro amora to narrative ni cha emisel. Number 2, emotions. Nyaka ibed ng'ama ong'e tugo gi emotions mag dhano. Mana kaka sani ineno kaka ODM emotions, ineno kaka sani oket jopiny ma ena baba rally moro amora to baba japiny pod winjo lit chama wacho mana ni ODM mar jakom idwa gore piny, wamaka uru chama wani motegno, kata kwa make gi selotep wote osewuore kamano, wamaka uru gi selotep. Emotions. Number 3, makoro en very important, logistics. Baba kionge pesa to many tugo mori tugi, ai siasa. Tineno gigi te. Obura ni kod gite. Makoro kar logistics kanyo to koro okawo jogi to round off to the nearest loser. Jok mineno dong gite. Ken Obura logistics. Yeah. Machanga ma donge party bende nyalo konyo kandi pono ni party dhi miyo ng'ama dhi ombe party ma ODM koro dhi chungo bura. Bende wane broad base. Inisega neno chieng' ma ODM otimo free and fair nomination. Wang' ni giwacho ni gidhi timo, giyiero ng'ama japiny dwaro. In gadier? Giwacho. Ponono ni mano timore. Ponono ni mano timore. ODM obiro gi force support ng'ato. Force onge. Ng'ama ne keto ji gi weche ma koro dhano ne koro wawinjo ne en Raila. Idwa wacho ni party sani onge ndhadhu. Steve gi Raila ma koth goyo oko onge sani. Onge. Koro ng'ato kaka Jared Okello ma Nyando cha. Kendo en ibro neno ka osemiye cheo e chama. Koro en ibro winjo ni atini koro wadwa dhi konyo jowa ma week. Koro wan wawuotho Nyanza mondo wakony jowa ma week gi. Koro an miya direct certificate Nyando kanyo. Ngech koro an Jared Okello sama koth chando ji takelo mchele oganda. Wang'e ODM sani konga. ODM sani odak gi teko mar sirikal. Wabro wacho adier ma utamo ji wacho. ODM sani odak gi teko mar sirikal. Iri kaka unyalo wacho ni un chama une the biggest. How comes ni the biggest party of goal presidential candidate? Tende ni temo siro gima Governor James Orengo wacho. Adier ber. Adier ber. Orengo ni mana kare. Tim Sifuna ni kare. Tim Sifuna no? To Orengo nitiere. Ing'eni inyalo bedo team to nitiere achiel ariyo adek minyalo wacho maber, nitiere achiel ariyo adek minyalo wacho marach. Ka jogi wacho kata kaponi ji odhi mondo chung' kamoro achiel, to jogi ong'iso Orengo ni bi ng'eyo ni ODM ni chama maduong' Southern Sahara, sijui ang'o, South of River Limpopo. To Orengo penjogi ni to chama wa maduong' ni to be ni gi presidential candidate. Gibro duoke nang'o? Onge go. Koro duong' nang'o? To Orengo kopenjo ni to chama wani be nusega nene kodhi e negotiations ka ji pok go kura. Gibro duoke nang'o? Gibro duoke nang'o? Tiende ini neno ne. An kaka nene. Nok onego bed ni atini wadhi ka wabolore ka nyithindo mok nyal. Nonego bed ni wamoko gi siasa mar Raila. Ng'e siasa mar Raila ne nang'o? Japiny.
ni nyalo timo gimoro amora kaka sirikal. You see, government en japiny. Koro government ni nyalo bedo gi pesa, government ni bedo gi gimoro amora. Then Raila mai jopiny. Idhi governor. Onge. Kawi to keti koro ni chunga stand still. Koro mondo duok ni jopiny, mondo sirikandi ochak ringo, mane ka handshake kawuokega. Oduoko ni japiny koro. Already nosegolo japiny kuom. We believed ni ODM pod ne nyalo timo gima chal kamacha. Ing'e ni jaluo ka onge sirikandi to sirikand no. Nyisa ni to un kaka influencer kata mana ka in kaka Migot. Bende Ker William Ruto osetimo dongruok ma bende waneno pacho kande monongo miya tutam. Sani jaluo wacho niya. Kok wamiye ang' waming'a. Mane kaka jaluo sani wacho. Kok wamiye ang' waming'a. Jaluo chak wacho ni Ruto rach, lakini Gachagua rach moinge. Gachagua to rach adier. Ni Gachagua gire cha jaluo kunya bete gicha. Gachagua gi jaluo jogo ok nyal bet e koma achiel. Gimomiyo ng'ato kaka Babu to nyaka ang' winjre kode. Babu consider numbers mar okuche mantie kanyo Nairobi. Koro gi komia options. To Ruto no tema ng'amia koro. Erokamano wa some comments mogika wan gi Martin Mato wacho ni Migot ria kabisa. JJ Jaras wacho ni Pek Melishine. Nundu Miklux wacho ni mokwongo mosna Migot mosiepa kar governor to wapogore kode an jaoron. An jaoron. Oyien wapogruok e paro. Wacho ni manye kanyo. Wan gi Don Carlos wacho ni the richest influencer in Kisumu. Wan gi Robert Odongo nyis Mr. Migot olose watch ID insurance. An kanyo e mathaga kabisa jionge ID mang'eny. Visit uma Nyanza kar governor idhi team zoning. Makama kagi kanyo. Nyanza kar governor idhi team zoning. Asante sana kuom wacho mano. Tiparo niya wan wanyalo bedo ni wan kata ni nyalo paro ni Ken Bura mantiere male sirikal mamalo cha. Iparo ni nonyalo kia wach zoning ni. Nong'e maber emomiyo nwawuoka kucho direct wachimang'o independent. Nikech zoning no do chandowa. To zoning ni borach. Zoning ni rach nang'o? Sami timo zoning kendi winjo ka ODM gima gitero mbele mokwongo giwacho ni wan koro kama wane gi teko. Adwa ni makka. Ni kama wane gi teko kabisa cha. Kukubi piem kodwa. Ketnwa uru kanyo. Mano wat kanyo watime zoning. Waketo ng'atwa. Ere kaki nyalo bedo gi teko kamoro to kidwar piem kanyo. Itek nang'o. Kau gini timiji open ground obed open play field. Mondo kila ng'ato ousera ne mondo japinyo yier ng'ama dhi tiyo. ODM pod obiro emomiyo wacho ni ODM pod onge gima ODM dhi timo maber. Udhi ketho power mar ODM moburu dwaro ni. Sama gitimo kamano to gidhi kuchocho giwuondo Ruto kaka joluo dhi gocho ne Ruto 100%. Tisetimo zoning. Sami timo zoning ing'e ni golo candidates moko kata mana simo ng'at mana pako cha ing'e ni segole oko. Sami segole oko ni to Raila mane tera mana mondo polling station be onge. Ng'isa gima dhi time polling station no. Adhi timo ng'e polling station kanyo. Tena ni kura mang'eny anendo. Dhi nindo. Gima nyaka tamruok ma UDA okonego bed ni yie en zoning no. Zoning no ema koro dhi miyo kura nindo Nyanza kai kabisa. Koro apenji.
jaluo miwinjo ni ati ma koro iwacho ni koro dhi go kura mang'eny ni. Donge ma jaluo mane onindo gi kura 700,000 to olo jakom gi kura 200,000. Nikech jowa mantie sirikal wacho ni kura ma 2022 nogo maler, ma Ruto noyombo maler. Koro kaponi giwacho kamano to wambe wadwa yiere ni nogoye maler, Ruto noyombo jakom maler, to kura 700,000 nonindo, to Raila ne nie kom, ne ntiere e ballot. Koro ma Raila onge ballot ni, tichaki medo ne gizoni. Iwinjo kanyo kora Mgajwang' Alan Bazu Bura the governor Robert Odongo kama kora Mgajwang' nikech sa akathul maken magonero kamano madongo anya kuom kete e chunyo nagi TV nyaka ne wachaki wan kacha kachiel koda Migosi Hesbon Migot bende en kacha influencer weche go mag buch kora Mgajwang'. Agoro kamano ne in mabende ikelo no kacha wote magi mopogore opogore ero kamano kuom thuolo mari makende med mana kete chunyo nagi TV subscribe YouTube mago mag chunyo nagi TV lowa bende chunyo nagi TV kora Mgajwang' kapok watieko to agoero kamano maduong' anya kendo ne Nelson Mandela okore kuom tich ne matek mar neno ne gini odhi maber mano wuodo funyo Jerusalem kama ler kapok watieko to amiyo Hesbon Migot mondo mi wakacha wach ni mogik to nyiso ni to chalo nade. Wach mogik ana wacho kama. Jo Kisumu. An gikor ka kora Steve ingeni mbaka ni ing'ada kabisa. Gini go kane chwakore. Wadhi loso thuolo kendo. Gini go kane chwakore. Koro gi an Jo Kisumu konya uru mana pako Ken Obura ni. Gimo mi adwanu konya pako Ken Obura. Ken Obura ana chiegni gi Ken Obura. To okibing'isa kaka ugocho naga kata undiko na messages ni nyise Ken Obura kama, nyise Ken Obura kama. Nitie moko mwatimo, nitie moko mabe pod nitiere mesane kacha nikech ji ng'eny. But wabro temo mondo watim gite. Sama wabro temo mondo watim gite to kura mar governor chama pok notiyo. Ng'ama tiyo en ng'ama oyier cha. Jo Kisumu mina uru Ken Obura governor. To kochopo korka Senator ma Kisumu kae mabe mantie toke en Sami 001. Mabe en wuod Kano ka wuod Kadibo. Sami 001 mane senator masani makata ka ing'iyo koth nyocha chwe nyando kae. Nowuok oko ma opogo minewa chiemo mopogo gi gik kaka ginyalo nindo gi kaka ginyalo konyore e ndalo mane koyo ntiere. Sama jotelo te nopondo dhi Nairobi. Jok mopiem go moko be moko ing'eni jomoko be nobiro ka ni dwaro senator giparo ni ati ni senate chalo ka miel. Giparo ni senate nyalo miel amiela to yudo senate. Gisedhi ma gilal te sani koro Sami 001 odong' kende. Onge ng'ama piem kode. Koka mano to wameduru mana kete chunyo nagi TV adundo jaluo. Ero kamano maduong' ahinya. Ero kamano awan gi Richard Kadiri. Ero kamano Collins Ondeng kaachiel kod jogo duto temo kete nyakoro Mgajwang' nikech sa wakothon maken magoni. Ero kamano maduong' ahinya kamane tayo chenro en Steve James aka nyakwanyoro nywan nyakwar Mkaelo Got Wanyende ngero makawuono ne ni chako chon olodhi kajuoga. Uritu masane. Ma en duond onagi.